onge strike ma doho oseyiega godo king'iyo chien kucho. Anya paro 2003 ka lecturers nogomo nan jahiga mokwongo to ne gigomo kia dweche 6. Akia gima notimore to pani pone gidhi ma giwinjore. Koro gima sirkal owetimo ni ka ochopo kuma oda ni mondo wanyisogi ni timuru gima no giwacho to giseringe doho piyo piyo. Amo ng'amo no giringo piyo piyo gi speed ma gidhi gode doho ni mondo gigol pesa to gichulwa. Nikech gini kaka nwawacho pesa mwadwaro ni kwa dok chien kocha cha higa mokalo. Nyaka president ne giyudo pesgo. Manya paro ka president ne wacho ni en ne ogikwayo mondo med gi pesa no. To nochul gi onge kuma ne giwuok gi gome. Ji te noseyude ma joma tie mbalariany kende ma pok oyudo 7 and 10% ni. Koro wapenjo to ang'o momiyo kochopo marwa to nyaka wagom mondo kelwa e mesa. Udhu ubede mesa ma uwinjru mundikru. Nyaka ugom mondo ng'ani tim gimeno wuono kete lwete. Sani wang'ini kata kange giwinjore kawuono pod wanyalo buro dok gomo kendo mondo jogi ogol pesa. Mae gima wapenjo ni tang'a mondo gibedo joma wacho adieri. Nikech do achiel ni gomo mwadhie ni ma negotiation ma sirkal notamore bede ma nwadhie do ma doe mano order gi mondo gi negotiate. Koro gisebedo ka gituga tuga kodwa. Gibai time uromo wa call off strike ni nti return to work formula. Gidhi pedo piny Machakos ma walos tables muwakon members ni wasebedo tables waseloso kane yudo pesa ma kama mae gimonengo mii. Kai dwe rumo kiny CBA ma Mutua gi migosi no kete lwetgi ne wacho ni the return to work formula ne wacho ni ngobeni weche gi watieko nikech ok en basic salary kende momiyo wagomo no ningo bedni wa harmonize allowances ma jotich matie university yudo nikech university kar ke me yudo ni katiyo maseno ta yudo allowance kata ken leave allowance mopogore gi ng'ama tiyo tum yudo, mopogore gi ng'ama tiyo tomboya yudo, mopogore gi ng'ama tiyo keyo yudo. Koro gigi neno ni apana, magi gin jotich achiel. Ka en leave allowance, ang'amo no imi chulo jogi maromre. Ka en pesa mare wan gi say book allowance, ang'amo no chulo jogi pesa maromre. Ma allowances gi bende, team achiel mar interministerial noromo. Ma negi loso committee, ma ne dhi harmonize allowances gi. Mondo obed ni kitiyo university ja Turukana in Garissa to wayudo pesa machalre nikech watiyo tich achiel watiyo ne sirkal achiel. Magi be pok giyudo and waneno ka kata allowances gi pod biro chuno ni nyaka wadho kendo mane gomo mondo gidhi gitim ang'o wagitim. Koro gimoro ni kochopo samo wadwaro gima chik omiyo waratilo mar manyo to gibiro gilieronwa court orders to gin giwegi gin gi orders ma be court osemiyo gi tok gilu ni koro gidwa ni gilu court order ka favor gi to ka sama court order no ok favor gi to ok gidwa winjo gima court order wacho. Erokamano Dr. Onyango. Ngire odalo ka entiere Mombasa romo mano tim e mbalariany ma Machakos mano kelo deal